Kana to moro paro ni anyathi moro mibiro tugodo tugani na koda e kind Aroko gi Oil ng'ano okwongo bende ODM. Kasipul is not a regional constituency. Kamano, haya, wuguru. Karibu. To na wacho ni an wabeda dala awe jogi o campaign Aroko tema ng'owa ang'eyo kendo jogi ne ni e pate ne giwacho ODM ok mane giwacho to kaeto kanyocha gineno ka nitiere thuol moro e iye kanyo Aroko wuok to Newton otimo ng'owa odong'. Kasipul is not a regional constituency. Ma jomoko oko biro goyo ng'owa kura. Sama nyochi beto jo Kasipul ka gibeti, jogo no wuok oko kanyo nyiero pamo. En kamano koso ok en kamano? Jadi moneg ka. Na wacho ni nyathi thuol en ang'owa kaeto sani koro ne ginega ng'owa ginega ariyo dichiel. Ok anyal ting'o bad janek boonge gi kucha, boonge gi ng'owa osiepega duto te boonge gi ng'owa gi kucha. Sama antiere ni ika bende koro roma chaka an nyithindo manochaka ng'eny to an the record na is very clear. Ka ng'ato moro paro ni an nyathi moro mibiro tugodo tugani na koda Aroko dhi bunge the following day. E kind Aroko gi Oil ng'ano okwongo bende ODM. Apolo ni ka wuon ng'ato tho eka nyathine nyaka kaw kare.